Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo RamogiTV kawa wacho ni ngima en mwandu mataye chenro ni en Andruth Otieno amor mar bedo kodi odiechieng' ma kawuono kendo daktari wa bendo sechopo abomie thuolo onyiswa ni nyinge nga en wuod kanye kaito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari e penj laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano ahinya. Nyinga en Martin Oludhe awuod Sakwa Bondo ka kuodi. Machiegni daktari bonyiso ni in laktar molonye weche mage nikech samoro jonge ga Dr. Oludhe mang'eny to kawuono montere go e studio en laktar molonye weche mage. An daktar molonye weche mag lak gi tuoche mamako dho dhano gi the neck area ng'ut ng'ato. An daktari mar lak. Erokamano ahinya daktari. Kaunda her mondo mwangi kansa mathoro mako dhok wanyalo dendo kata ni oral cancer, kansa mar dhok. Bende wantiere kod kidienje mar kansa machalo kama. Nitie kidienje mang'eny mag kansa mag dhok, lakini sana nitie achiel ma mako ji ahinya kopogre kata gi Kenya ka e pinje mamoko. Ni gin mang'eny, nitie kansa mang'eny mag dhok, lakini kawuono adwani walose mwadhine na ahinya sana, mwane na ahinya e pinywa ma Kenya ka. Miluongo ni oral squamous cell carcinoma. Mane kaka jo science luonge. Koro gin mang'eny, kansa nyalo mako gik mang'eny. Onyalo mako salivary glands magolo law, onyalo mako many other things. Lakini kawuono adwani walose manie dhok mwane na ahinya e pinjwa ka miluongo ni oral squamous cell carcinoma. Ene mudhi nene ahinya. Koro mane mwadhi lose. Lakini kidienje to ng'eny mag kansa mag dhok. Lakini mane modoni walose nikech mane mudhi neno mang'eny. Mano e mang'eny pachoka a. Seche mai wacho ni mane mang'eny pachoka a kwanda tamalo manyalo chalo nade mar oganda mantiere kode. Koro ing'e kansa nitie mawacho kansa mamako, kansa inyalo kete kulingana kidienje kulingana gi dend dhano. Koro nitie mawacho mag mamako wich gi ng'ut. Mamako ng'ut gi wich gi 3.6% kodhi gi study manotima year 204 pod pokwaneno study ma recent ahinya. Ng'eny gi ne wuoke e dhok. Koro e wi ng'ato kae gi ng'ut ng'ato nitie kansa manyalo mako ng'ato ji mang'eny. Lakini kawuono wadwa mana focus ma nitie dho ng'ato. To mano imiyo asilimia gimoro 3.6%. Mano pod ni malo? Mano pod ni malo. Joma gi mantiere kod thuolo mamalo mar yudo kidienje mar kansa daktari? Kansa en gimoro manyalo mako ng'ata ng'ata. Okadwa na wach ni jomotie manyalo yudo ahinya kata joma chwe manyalo yudo ahinya. Kansa ni kako chak, aparo ni akwonga chak ngiso jopini to kansa ma ji lose gani. Kansa basically enang'o. Nikech ji winja kansa to gikia ni kansa ni enang'o. Koro adwa ni aket dend dhano kaka diket ot. Ot kigero gi matofali kata kigero gi kidi, iketo matofali achiel kendo iketo moro kamano nyakibed gi ot. Koro dend dhano ka gima nyalo luongo matofali achiel ni iluongo ni cell. Koro kapok wabedo gi ruth kata pok wabedo goludhe, nitie cell momakre eko bedo gimoro. Wanyalo bedo dhano, inyalo bedo winy, inyalo bedo dhok. Lakini cell ni nitie kaka olosre, to kosolosre odongo mana kaka dhano didongi, to kochopo kumoro dware ni mondo timre nade otho. Lakini koro cancer cells gin ka gisechako dongo to gidwa timre nade ogitho. Gimana gimedore. Koro sama gimedre very fast. Koro chopo kuma koro cancer cells gin mature ogiti gima winjre ni gitim. Owach ni samoro gin cells magi. Koro kowinjo ni mondo gireg chiemo, koro ginyal rego chiemo nikech pokolos gi maber. Wawacho ni specialization. Pokolos gi maber mondo giti gima winjre gitim. Koro ging'eny kanyo to gima gikonyigo malich onge. To sama gimedo dongo mapiyo cha, gitiyo gi resources mowinjre ni cells mamoko manormal ka mondo tigo. Koro yudo ni cells manormal cha kadwaro chiemo to ok yud chiemo. Kadwaro oxygen ok yud oxygen nikech cancer cells ka ringo piyo timang'o ka gini. Koro basically katemo explain mayom ne jopiny mondo koro ging'e ni mane cancer. Koro kaka dibed gi ot moger gi brick, nitie moko moger jikon, nitie moko moger baf, kumoro amora
nigi tije. To ka moro chako kethre e odni, kokitang' kaka moro chako mukre, to odni biro mukre te. To mane the concept mar Kansa. Koro ka en dhano, ka en dhogi, kochako kanyo, to obiro chako mana kanyo, to kokotim gimoro mondo lose, odhi spread modonje kuonde moko mag dendi. Koro mana kendo ranyisi mikelo mar gero ot no en ranyisi maber mokalo mondo mi wamuk wach mar kansa ni wakete dhok mayot ma ng'ato nyalo winjo. Kuom ranyisi kaka ni wache chaka ponono ni en jikon emigero gi matofali, to matofali no dhi opangi mupong kamora more jikon kaka cells gi nyalo dhi mapong nikech ging'eny. Koro tiji koni ok nyal tiyo maber nikech cells odhi mopong mok kare. Kamane kaka dend dhano nitie, kamora mora nigi tije. Ich rego, wi paro gimora mora kamano. Koro kaka moro kethre, to kokitan ka dend dhano en gimoro momakre achiel. Ma kata ka en yier wiye ma samoro nigi shida to kishughulika, ibiro doni ka tuono dhi mos ma chop nyaka e kuonde moko ma koro chopo kuma koro dendi ni koro ok nyal tiyo. To mane ma koro wacho ni koro ng'ani kansa otimang'o? Otieko. Koro mane kansa basically en ochako e the very primary unit ma en cell ma wacho no nyalo chalo kaka matofali mimedo migero ot. To cells ginyalo dhi mapong to gidongo piyo e kaka cancer cells gidongo to gidhi kelo chandruok kar mondo mi gikel gino koro gi follow system nikech dend dhano nitie kaka olosi. Nitie cell ma kosetiyo tije to koro otho moko donjo. Koro cancer cells gin ka gisechako dongo o gidwa tho. Nitie koro mechanisms ma gimiyo koro gino githo. Gin gimedre ameda to gimedre piyo to gimedo dongo. Koro gitiyo gi resources mowinjore no tigi the other cells manie dend dhano. Wadog chien e twak wa maodiochieng' ma kawuono pimonwa maler kendo ageno ni johera mar nyakalondo ni koro kawuono neno kata winjo kaka kiwacho ga ni cancer cells to koro winjo kaka gidongo. Wadoge kansa mar dhok mane wantiere godo kod twak odiochieng' ma kawuono. Ni wacho kacha ni en kidieny kata mana kaka kansa mamoko ginyalo mako ng'ata sa asaya. To thothne seche mowuoye weche mag kansa mag dhok gi wadwa ni mondo mi kaka kawuono waketo maino ok wang'iyo mag wich gi ng'ut. Antiere achiel miwacho ni wadwa ni mondo mwangi wachaka gi kanyo. Koro kansa nyinge mar science chani bor. Dinge no duong' lakini wewe koro aluonge ni kansa mar dhok nikech enema obwa biro nene ahinya hospital mag pachoka. Koro kansa ni chako penjo ni to mako jomage. To jomage mayude aida ahinya mayot. Tatema wacho ni kansa onge ga ng'ama ni in koro kinyal yudo kansa. Kansa nyalo yudo ng'ata saya. To nyalo yudo ng'ata from any age. Nyalo bedo nyathi bed kode, nyalo bedo ng'amoti, kati nyalo bedo rawera to podi nyalo yudo kansa. Lakini nitie gik moko mwaluongo ni risk factors. Gik mamiyo inyalo yudo kansa mapiyo kopogre gi ng'at moro nono. Owach ni koro kindan gi Ruth. Owach ni ng'ama ka for example itiyo gi ndawa. Inyalo yudo kansa ni moloyo ng'ama okti gi ndawa. Ng'ama tiyo gi kong'o zaidi nyalo yudo kansa kikilingana gi ng'ama oktigo, ng'ama madho kong'o ahinya. Nitie jomoko mok chiemo maber, samoro chiemo no onge, diet moko bedo balanced ahinya, diet moko winjore gi chiemo kako winjore be nyalo bedo gi tuoni. Ero picha temo ng'iso jogi kimedo ti dendi be ing'e dendi nitie kaka gorega gi tuo ka tuo biro. Kimedo ti to ability mari mar geng'o tuo be dhi ka timre nade ka dok piny. Ibe nyalo yudo tuoni. Nitie tuoche ma ka in go, some viral infections be nyalo miyo ibedo mayot yudo kansa. Owach ka koro joma nigi kute mar ayaki. Kokimuonyo yath maber, kokiluo gik kako winy, kakimuonyo yath, okitim gik mong'isi, inyalo poki yudo tuoni mapiyo. Nitie jomoko matiyo kuma nitie gik moluongo ni x-rays kata radiation. Owach joma tiyo hospital ma nitie constant sate gin gi radiation. To radiation ok ochino ni kata mag hospital kende. Nitie kata environments moko ma kitiyo to nitie a lot of nuclear radiation, inyalo poki yudo kansa. Nitie jomoko modak e area manitie uchafu mang'eny moa industry. Aparo kudok chien matin nitie story moro Mombasa estate moro maniluongo ni Uhuru something. Jogo ne tiyo environment ne nitie giminiluongo ni lead. Koro gik moko ainago. Akia kiparo gimaniluongo ni asbestos. Chon ute gimoro mane chalo mabati.
Koro gimatemo wacho ni nitie gimiluongo ni risk factors. Gimedo chances ni mag yudo kansa. Lakini ok wawach ni gigi kelo en mana ni thuolo ema bedo malo. Mano dwaro ni waket kanyo maber. Kik wach ni koro nikech imadho ndawa nyaka koro ibi yud kansa. Apana. Lakini kimadho ndawa ni increase chances magi mag yudo kansa. King'ama madho kong'o ahinya increase chances magi mag yudo kansa. King'ama igni osesudo chances magi mag yudo kansa nitie. Medo bedo malo. Koro yudo ni joma chuo yudo kansa ni molo joma mon. To ok di koro joma chuo yudo kansa ni nikech koro gine ma kansa ohero gi. Apana. E factors mwaloso gogi ibiro de ni joma chuo matimango ema tiyo goga ahinya. Joma chuo ema madho kong'o ahinya, joma chuo ema ywayo ndawa ahinya. To kata kuonde maoko ma ji tiyo kata industry. Kwa wadhi kodi sani Homa Bay Road industrial area kacha. Wabiro yudo monadi. Joma chuo ema thothne. Joma chuo ema ni oko kuro. Koro yudo ni tuoche gi. Nitie moro ma be ikelo gi UV rays manie chieng'. Ng'ama tiye chieng' ahinya to ko protect okiritri maber. Be tuo ni nyalo timang'o? Nyalo especially king'ama lando. Adier maka kanyo wayude yueyo ka waduogo to wadhi nyime kod chenro ni en kansa mar dhok. Wantiere kod Dr. Martin e studio kendo ong'iyonwa godo maber mokalo. Seche mwaka uyueyo ni tinyalo tudori kodwa kokale yor SMS. Namba mar SMS en 236 nono ponono ni nitiere gi penjo moro amora mondo mi wapenj laktar. Olive Limited yango nuna Serian Ridge Phase 3 e gwenge mag Kimuka e Ngong apaya mar Ngong Suswa. Wan kod title deeds moikre, beacons mosegur, yore mapaya maber e kindgi, chiel moluoro gi te, pi, stima kendo en but skul mar sirikal kod alwora mokwe. Magi duto yudo nengo mar Sh650 kende. Lowo madirom 50 by 100 kata an eighth of acre. Tudri kodwa e namba mar 0704303030 mondo imak kom kata kar bet e nyasi mar yawo gi ayanga manotimre tarik 19 dwe mar 11 higani, kata kidwaro timo limbe e puodho. Olive, securing tomorrow. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ng'eyo makare kaka pien dendi chalo en gino mowinjore kendo makare minyalo timo ne pien dendi. Yeah, I really enjoyed my growing up because I lived with my relatives around. It was fun time. I communicate using my hands. So with my family and relatives, communicating properly with them, that has been a big challenge. The biggest challenge I've seen is many deaf people cannot read God's word. As we really try as much as possible to produce Bible literature in sign language, I would really encourage my fellow deaf people to learn. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi sana. Bonyeza *811 *344#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote.
Penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'eyo kansa mar dhok. Wantiere kod Dr. Martin e studio kendo wacho kacha jogo kata gigo makitimo to samoro nyalo kelo thuolo ni malo mar yudo kidienje mar kansa. Ahinya weche mag ndawa, weche mag kongo. Daktari, weche mag ndawa kachiel kod kongo iwache ga mang'eny, inuega mokalo. Apani kama wachopi onego beni ogandawa osechako ng'eyo chandruoge magigi nyalo kelo makapono ni nyalo duoko chien to ber ka ne ng'ato nyalo temo mondo mi oduok chien. Kanyo emane wantiere to kane pok wadhi e yueyo ne wang'eyo kacha jogo mathoro bedo e seche ma e chieng' seche mang'eny ta inya joma dendgi bet lando okrating. Adwa ni mondo mi pimnwa kanyo matin kod kaka ng'ato nyalo ritore ka en e chieng' mondo mi oduok thuolo ne piny, nikech adier kaka ipimonwa cha en cell madongo, gin cells madongo piyo matek makel chandruok. Kapono ni nyalo geng' to ber kigeng'o. Koro chieng' wuon okawach ni chieng' rach, lakini wacho ni kibete chieng' aming'a. Nitie chieng' nitie gimoro e chieng' ka nitie rays miluongo ni UV rays. Koro joma lando absorbe mo kawe molo joma mapiyo molo joma rotenge. Emomiyo koro in lower lip ni do lip ni mapiny kae ni iyudo ka kobedo exposed ahinya e chieng' obedo gi onyalo yudo kansa. Koro wacho ni kaka koro minewa kata joma chuo matie chieng' aming'a, kaka koro wawach ni jojua kali, wawach joma budhe puodho, temane mondo irwak kata ogudu moro maduong' makikisha ni chieng' ok timang'o ok goyi ahinya. Inyalo kata kawo gimoro kamo tiwiro e dhogi pi mondo be imoth mang'eny, lakini mano to koro wabiro bire bang'e ka wantiere weche mag geng'o. Kia gombo na duoki chien matin dhi nyime ayieni daktari. Ne wacho oral cancer to kwalose ni tang'o gima walose ma kansa ni nyalo mako. Koro madho dhano ma leke kansa ni koro weri gi leke ok omak leke. Koro nitie kansa ni nitie structures, nitie lep ma nitie ga ka kae to onge lep, lakini wang'e ni dhano nigi lep. Lep ni emimako ema kansa ni ohero ahinya, kanye kuma ohero chako. Lep ni be opoge diriyo, nitie part ma mbele to nitie part machien. Onyalo mako kumora amora, lakini sana omako mbele gi bathe. Mano lep. Koro idho ng'ato kae, koro dhano ma complete dongen gi lembe. To nitie pien mar lembe no gi iye. Pien no be nyalo timang'o. Mano be area moro ma kansa ohero mako. As nitie ring lakni ma jo kizungu luongo ni gingiva. Ring lakni be kansa otimre nade? Kanyo bo ohero mako. Alafu nitie kumoro malo kae, dho ng'ato malo kae ma iluongo ni palate. Kanyo be kansa ohero, lakini ok otho maka ahinya kanyo. Ng'enyne ochako e lep. Kidhi gi toke kae, kidhi e yo duondi, kanyo waluongo ni oropharynx. Kanyo moting'o duondi gi lepi gi lewi gi piny kanyo. Kanyo be kansa ohero timang'o? Ohero mako. Koro mage kuonde matimre nade? Alafu wacho lip, dhogi lip ni. Kanyo be kansa ohero mako to sana mapiny. Kech mapiny ni ojaliero ga matin king'iyo gi malo. Koro ento sana en mar chieng' cha. Koro mage gik ma walose mane oral cancer. To nyalo chako iye to biro timre nade? Koko thiedhe to koro chako spread gi oko. Koro mane kaka kansa no chako. Ilere maber mokalo kendo timo maber kuom pimonwa kata tang'onwa kidienje mopogore e dhok ka ma tuo ni nyalo mako. Daher mondo mi wamulane daktari kaka kansa mar dhok nyalo ketho kata kaka nyalo rocho fuoni mamoko mag del, kaka affect fuoni mamoko mag del, nikech pimonwa kata ni en ga gima chako odongo, nyalo chako matin to dhi mo landre moketh kuonde mopogore. Yudo nitiere moko mako chako kamoro to ok nyal landore, nitiere moko mako chakore to dhi nyaka e obwongo nyaka kamoro amora. Kaka mag dhok gere kako affect fuoni mamoko mag del. Koro kansa kato chako tiendi, kato chako wi, mechanism kaka gitimre en mana en achiel. Koro ko chako e dhogi to wacho ni kansa gi medre piyo. Koro gima gitimo ga ka gisechako bedo mapiyo dend dhano nitie kako bedo wan gi kaka nitie covering moko. Koro cancer cells gin watiyo gi the word invasive gi ka nitie kumoro gihero rire ahinya ka gidhi. Koro wach ni koro chake dhogi obiro dhi to donje gik mwaluongo ni lymph nodes.
kane watindo ka nihinyo tiendi to ng'enyne niwinjo gimoro kuot gi malo ka. Ne wahero luongo gi ni awang' mach. Koro gik manwaluongo awang' mach go iluongo gi science ni lymph nodes. Koro lymph nodes go nigi kumoro amora kochako gi wi kae nyaka pi, nikech koro wan e dhogwa. Gibiro chako kanyo, nitie moko manitie bwo lep, nitie moko manitie ng'uti, mag ng'uti gi nitie moko manitie bwo lweti. Kamano kaka kansa ni biro dhi katima ang'o? Ka spread e dendi, to kumoro amora modonje o affect cells mantie area no. Koro iyudo ni area kochopo kamoro to cells mani kanyo chako timre ang'o? Chako kethre mana kaka nokethre e dhogi. So with time iyudo ni dendi ok nyal tiyo kaka owinjo. Ka en chunyi ok ogwechi kaka owinjore, ka en obwongo ni ok par, lakini sana kochopo e liver. To koro kanyo wan gi shida, nikech wang'e ni liver ne makoro e dend dhano sana ogolo uchafu. Koro ibedo ni in ng'ama kata uchafu ok nyal wuok e dendi. Koro kokonyi kata kokimwonyo yath kata oyud kansa ni ka koro osedhi ahinya, koro tek sana mondo ikonyri. Koro ng'enyne emomiyo ji mang'eny paro ni koro kansa en tuo ma ka in go titimri nade? Ichomo mana tho, lakini mano ok en. Mano ok en adier. Daktari watiere kod pichni moko ka ok ang'eyo ni pichni gi diher mondo mi wane godo ang'o kata wawach godo ang'o. To seche ma itang'onwa pichni gi bende dhi nyime kata koka wabo dhi nyime? Koro wacho ni kansa ni nyalo mako dho, iyude dho ng'ato. Koro magi to mana pichni matemo ng'isi kako nyalo chalo. Lakini adwa nang'is ji ni ok adhola moro amora midhi nene dhogi en kansa. Moko nyalo biro nikech infection, moko samoro nyalo biro nikech ihinyri, kata samoro ikayo dhogi. Lakini kosebedo adhola ma ng'ato nyanena ni koro mato en adhola machalo kama, to ng'enyne en kansa. Koro in kin gi gimoro machalo kama, maniga adhola makwar kata adhola marachar, king'iyo ka en gimoro marachar kata itemo kata golo gi mswak to rachar nok dhi, mano koro ber kidhi ir daktari. Koro daktari mabiro ng'isi ni ma en ma kulingana gi kaka oneno tuono. Lakini onyalo biro mana example, onyalo biro kamoro amora. Wacho ni koro kaka koro omako ring lak, to onyalo mako lewi, to onyalo mako piend dhogi, onyalo mako kumoro amora. Koro magi to mane ma picha mondo jopiny one kaka onyalo chalo e dho dhano. To adwanu ne gimoro e dhok mwaneno ni, uneno ka leke gi olil. Usafi mar dhogi pile mabiro ga Kenya awacho ga ni nyaka ing'i ni dhogi ler. Nikech nitie kanyo bakteria matindo manwalose gi kute gi. Gibe nitie kaka gi facilitate mondo tuoni otimre nade? Otimre. Koro at least kaka dhano temane mondo dhogi otim ang'o? Obed maler. Lakini ok wach ni koro jomaler be ok diyude. Lakini ka mari olil to chances mari thoro bedo malo. Erokamano nya daktari aboduoki chien matin ni wachonwa kata ni jogo ma nitie kaka tiyo kod kong'o wabo mulo kar bakteria mag kata kute mantiere dhok ahinya mag lagi kaka chwalo mabende wabo wuoye. To ni wachonwa kata ni jogo madho kong'o kata madho ndawa nitiere kod thuolo mamalo mar bedo kod kidienje mopogore mag kansa mar dhok. Onyalo mako lep, onyalo mako ring laki kaka waneno ka omanyalo mako ilemb laki, onyalo mako kamoro amora. Pimnwa ni kong'o timang'o e del manyalo miyo ng'ato nitiere kod thuol, otimang'o e del momiyo onyalo kelo kansa mar dhok ni. Ndawa timang'o e del momiyo onyalo dhi mokel kata moket ng'ato e thuolo mamalo. Daktari en picha mar lep, taneno ka gima en gi bwo lep gi kose ok anene maber. Karawe aduok pejo mar picha ni, kore kaduok gimi wach. Koro kansa ni oko chakre ga dichiel sana e ng'eny ji, e thoth ji, oko chak dichiel. Odhi chako ka gimoro marachal. Koro wan waluongo gi ni pre-cancerous. Pre tiende ni ka yani before. Gima kansa mahie chapo kotimre nade? Poko biro. Koro kinene idhogi ni nitie kumoro malokre marachar. Tok room osekalo jumbe 2 itemo luoko tok timre nade? Ok room bor monditer ka daktari. Koro matwa luongo ni white lesion nikech orachar. Ineno korachar. Nitie moro be sister ne makwar. Hapa nitie picha no. Ibrono instead maro ibrono kaka koro marachar moro cha tibro neno ka en
okwar. Koro makwar no is even more, en koro orach zaidi marachar. Kineno ka Mario oselokre makwar, nochako marachar, kendo koro lokre makwar, koro ng'eya ni kokitang' to koro ichomo Kansa. Kokitang' tiende ni kaka dhano ber ka wang'iyo dendwa, kaka dhano ber ka ing'iyo dhogi, ineno to dhogi chal nade, bende nitiere gimoro maloko kite, to loko kite e rieko mane, oloko kite e kiwango machalo nade, tiringo mapiyo piyo mondo mine laktar. Kato bende gimiwacho point bwa kik wiwa wil godo en kute mathoro bede dhok, ma bende nyaka wane kaka wanyalo duoko piny kaka wanyalo, itemo control kaka inyalo. Aduoki kuma na weye cha, weche mag kong'o, weche mag ndawa. Koro adwa ni wawinjre ni kiloso kong'o kata kiloso ndawa itiyo gi chemicals mang'eny. Nitie gik mitiyo go mang'eny mondo los gigi. Koro gik makelo kansa waluongo gi ni carcinogens. Gik manyalo miyo mondo yud kansa mayot. Koro gimiluongo ni ndawa to gimiluongo ni kong'o ong'eny kodgi. To sami madho gigi to donje dendi, inge ka ndawa donje dendi kata kong'o donje dendi, okobidhi kaka ni madhe cha. Kochope dendi to nyaka rege aso o release gik matindo some byproducts. Koro byproducts mo release gi ema koro dhi miyo cells gi nyalo yudo kansa. Emomiyo ikweri ni ndawa to adwa ni walose ndawa. Inge ndawa samolo se ndawa to ji mang'eny paro mana ndawa mi ywayo ni. Ndawa ni biro gi aina mang'eny. Nitie mi ywayo, nitie moko ma ji keto dhogi, de moti dala ne nitie ga gi kwasi magi ywayo iye. Kuonde moko tinde clubs gi yudo shisha, magote mana gigo. Koro kikipar ni koro ndawa ni kokimadh ndawa tidhi madho shisha ni koro intingi mandi. Gichala. In fact, it said shisha and 70 times rach molo kata ndawa. Mano sana jo Nairobi. Kata jo town gi ema tiyo kode ahinya. Koro kikipar ni kech koro itiyo gi mano ni sawa. In fact, afadhali mama dho rosta dalacha. Gini weche mok yot kata matina. Ne wantiere kacha kama wang'iyo kong'o, wacho ni chemicals gigo ma itiyo godo nitiere kaka keto ng'ato e thuolo mamalo. Gimiyo cells ka lokre. Giloko cells, giloko kaka cells owinjo. Inge kaka ng'isi ni cell en gi wiye. Onyuola, adongo, atiyo tija, atho. Koro kichako tiyo gi gige madhi loko gik moko mwaluongo ni DNA, genes. Koro cell ni ok lu pattern mowinjre no lucha. To mana chemicals manitie ndawa gi, manitie kong'o gi ema kelo magi. To ni wacho kacha ni nyalo mako ng'ata ere kaka jogo ma samoro ok madha kong'o kata ndawa bende gamo mana kidienje ma kansa gi nikech oko expose kata oko keto rewo ng'ala manyime. To kata kamano iwacho kacha ni seche ma ng'ato bede chieng' aminga bende nyalo kete thuolo mamalo. Wang'e jogo mok tigi gigi to pod yudo kidienje gi ma kansa nikech waseneno ji mang'eny, wasewinjo ji mang'eny ok omtigi ndawa, ok otigi be pok no bilo to entiere kod chandruok ma wawuoyeni. Emomiyo samana chako nacho ni kansa ni en tuo moro ma podi some. Podi timone research. Nitie ng'enyne kako chako hie to ng'ama diwach kako chako. Ng'ama diwach ni koro gini emokelo kansa onge ga. Emomiyo na wacho ni sacha kata kong'o mwalose gi waluongo gi ni risk factors. Ok waluongo gi ni causes. Tiende ni gin gi meda ok tiende ni gikelo. Koro wacho ni kansa kaka chakre pod ji some, pod ji kia maber ni gini to waga kure. In fact, the word mwatiyogo ni en idiopathic. Ok ding'e maber ni ang'o mokelo gi. Nikech inyalo bedo ng'ama adier pokitiyo ga gi kong'o, pokitiyo ga gi gimoro amora. Nyaka ne nyuoli. Tipo mana kotimre nade? Komaki to jirandi mamadho kong'o pile to ngima ka siling. Koro en tuo moro ma podi isome pod pokong'ere. Ochalo satan, Kwa luonge satan to joma tuo biro paro ni gin gi jochiende. Wacho ni ochalo. Waka uyoyo mana Martin waduogo bang' thuolo machuok penj laktar kokale RamogiTV wantiere kod Dr. Martin e studio. Ponono nintiere kod penjo mora mora arwaki mondo miwagomba kaka nyakla nikech ma en chenro na mondo miwayudie kaka wanyalo golo doke ito wabede kod ngima maber nikech ka wacho ni ngima en mwandu.
ubiro neno ni jopiny te ong'eyo ni an e min Bihan. Rit ubiro neno gima welo biro yudo bang' chamo gini. Ing'eni nachako wicho makeup gi rwakruok maber nikech in John. Koro ok anyal weyo mondo ng'at machielo kawi. Wano ok wanyal keto Nyasaye ni kae. Nang'o? Nikech en gima osetur. Kosetur to ok onyal tiyo kae. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those estates, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggles. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Hello, my name is Rahama Mathamia and I am the current Miss England 2021/2022. When I won, there were a lot of people that were upset because it just didn't make any sense. You don't look at me and think I'm representing that nation. I was telling my family, it's nice to see yourself and your own people. But when I get Swahili, you understand, they understand the culture, the heritage, nakula chapati, na stew. I'm British, but I'm also Kenyan. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, five-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Doho ogolo chik ne joriemb ndeke mag kambi Kenya Airways mondo odogi e tich kendo kik kawnegi okang' mora mora. Japhet Koome is ready to serve his homeland and guard this country jealously. Komiti mar od bura ne oketo e tago maliet Japhet Koome mondo oler gima omiyo ene ma oromo bedo gai mar obila. What we've decided to do in Homa Bay, and this is something we are going to do vigorously, is to enforce the maritime laws as it were. Tenda rita kwe koro donjore mar thego lweny manie kind jolupo malaro kiew mar nam e kaunti ma Homa Bay. Machiegni kendo ponono diher mondo mi tudri kod Dr. Martin wantiere kod line mabende inene TV mari namba mar SMS bende en 236000 kawang'io kansa mar dhok. Daktari opimonwa kacha ni en gima nyalo mako ng'ata ng'ata, to kata kamano nitiere gigo manyalo keti e thuolo mamalo moingo joma moko. No pimonwa kacha ni en gima podi pimo, podi somo mondo mi yude tiende malongo. Daktari ne ipimonwa kacha kaka odonjo yore mopogore opogore, ochako matin, tiri ranyisi moko makineno tinyalo ringo mondo mi idhine laktar kapok odhi mabor. Kata kamano nitiere ranyisi mamoko mabende nyalo biro mang'eny kopogore kod manise wacho rangi bedo rachar kata rakwaro, adhola ma inene dhogi, mane kendo gin mage mamoko ranyisi maka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bedie ni dhoga ni nitiere kod chandruok. Ber ka daktari ng'iyo nago.
Erokamano kuom penjo no, mano penjo maber ahinya. Adwa kuongo wacho nyiso jopiny ni bed ng'ama pile pile samirudo laki titemo ng'iyo ka dhogi ni mana kaka niwe nyore gotieno onge lokruok mora mora. Isewacho maber sana idhi neno adhola marachar kata idhi neno lokruok mar rangi makwar. Kineno adhola moro mok changi, isedhi samoro itiyo kata gi gik moko kaka mouthwash tineno koko changi, mano tayari dhi chako ng'isi ni gini nyalo bedo shida. Wawach ni leke ni yom, leke ni tho lwara, mano be ng'e ni inyalo chako bedo gi shida. Kin gi area mora mora e dhogi miwinjo ni lit, mano be nyalo bedo ranyisi ni in gi shida. Kitemo muonyo chiemo tiwinjo lit nikech nitie moko mok ibi nyalo neno madhi e yo duondi cha. Kitemo ni muonyo tiwinjo lit, mano be ber kidhi ir daktari. Gimoro amora mineno makuot e dhogi, gimoro makuot mane onge, adhola mane onge kata gimoro makuot mane onge dhogi, mano be dibed ranyisi ni samoro nyalo bedo gi kansa. Atiyo gi nying ma samoro nikech jomoko kokwatang' to jibiro pa ni kaneno gini to koro en kansa. Apana, onyalo bedo tuo mora mora. Koro en mana in jukumu mari en udhi kuom ir daktari mondo timang'o, mondo ng'i. To thoth tuoche gi sama gichako ng'eny jopiny ok bi ng'eyo nikech ok gilit. Gibedo samo chako bedo malit ng'enyne osechako dhi ahinya. Koro emomiyo atemo emphasize ni sama ing'iyo dendi to ok dhogi kende, kumora mora manie dende, gimora mora molokre mok kawaida, ber kidhi mondo ong'ini ni to gini be en sawa kose en tuo machako. Koro wan kaka dakteche koro wakawe kochakre gi kanyo. Lakini mage kind gik minyalo ng'iyo manyalo ng'isi ni nyalo miyi ranyisi ni samoro isechako bedo gi tuo kata samoro ionge go. To wach mori wacho kanyo maber, ok ni ranyisi gi duto te nyiso ni ng'ato nigi kansa. Oyo gik moko mang'eny timore e del, gik mang'eny timore e dhok, emomiyo ber kineno ranyisi gi to dhi ne laktar mondo mi koka wabed kod pogruok kata mondo mi wach ni en kata ok en. Wantiere kod George. Hello George, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Ma wuok Jojo yoko ka ko boya wacho niya. Machiegni George. Wa penj laktar, an gi shida e dhoga gi piny. Oridhore gi iye, okwar. Koro ma disi ni en kansa. Ariyo ne mano. Nitie gik moko sama obedo e dhoga, yudo kokuot gi iye to inyalo kitoyo to owuok to samoro onge to samoro oduogo. Kuom mano nyiso nang'o? Erokamano kuom penjo. Koro pod anwoyo wacho niya, ok adhola moro amora midhi nene dhogi en kansa. Lakini kaka kori wacho mari no nochako obiro ga to lal kendo obiro to lal kendo kwar. Koro ok awach ni nigi kansa. Lakini mage gik mwatemo wacho ni kin gi gik ainago to ber mondo idhi ka laktar mondo ng'iyane to gini onyalo bedango. Samoro nyala yudo ni samoro en infection, kata samoro ni ihinyo kanyo, kata samoro ikari iwuon. Mago te nyalo bedo gik makelo adhola e dhogi. Koro kaka mari no, kik iringi wach ni en kansa, ok en kansa samoro. Gimitim baba, temi yud nafasi mondo idhi hospital mondo ong'i. Adwa ni mano wabed very clear ni gik mwawacho gi ok ochuno ni koro kineno adhola e dhogi ni tho an koro eri oyuda. Ok oyudi. Dhi adhi hospital, ipim kaka nochako, lokruok mineno, daktari be biro winjo mos, en obiro ng'e ni to gini en kansa koso ok en kansa. Kaito seche ma daktari ng'ino onyalo neno mang'eny kendo onyalo timo pim mang'eny e dhogi kanyo ma nikech wach nitiere gik moko ma bende kuot kaito kotoyo to chal gik mawuok tutu. Mago bende nyaka ng'i to gin ang'o makuot go, ang'o momiyo gigolo tutu e dhoge kanyo. Daktari adwa ni mondo mi wang'iyane kaka utimo pimo kata kaka itimo diagnosis. Ng'ato oseneno ranyisi mang'eny, samoro osebedo kod chandruok kaito biro iri kaka laktar, utimo diagnosis nang'o? Koro kaka koro dawa wach ni koro ng'amogo simuno jatuona George. Do biro e klinik kumatiye, wakuongo wabet kode piny. Sana nitie jo dakteche moko mohero dhi piyo piyo. Ineno loso ma ng'ato loso gi jatuoni. Ber ahinya, wakuongo wabet, akawo gimiluongo ni history. Akuongo awinjo ni tuoni nochakre nade, to chon ne chal nade, to sani neno kolokre nade, to be iwinjo rem kata ok iwinj rem.
tuo ni timi nade othagine kase kawo mago te mawinjo ing'e samwa loso cha to nitie gik moko matiyogo e pacha nikech anto koro donga somo gino as koro abiro ketie kombewa kama wan gago asadhi atimo gimiluongo ni examination koro ang'iyi koro ang'isi ni yawane dhogini ang'iyo maber kata kochno ni mondo akaw pichni anyalo kawo amato koro mar x-ray koro wach ni picha tu makawaida idakawo kata gi simu but sana sana kase ng'iyo mawinjo history kore kadhi neno samoro nitie mana obvious cause madhi neno taneno ni ma samoro ng'ani nokare akaya kata samoro nitie maybe lak ma ng'ato tuch to koro ring lak cha otimre nade okuot e wiye kata samoro ng'ani dhoge olile momiyo ring lak timre kama lakini ka koro mage nitie kanyalo thiedho gigo to gini pod medre ameda koro nitie koro gimwadhie next miluongo ni biopsy en ang'o ang'ado gini matin okay to sama ang'ade kuma tuono gi kuma chalo maberber ma normal makema kaka biopsy kanyo wakawe simbo Mrs. Obala machiegni penj laktar Mrs. Obala. Hello daktari oimre ahinya anche nyathina ma nyako tiega di sport moro bedo ga elewe waluonge ga ni geographical tang to sport no obeda beda sport moro matin to dia to landore kamano nyaka e dande to chako rumo clear kendo chakore kendo mano to nyalo bedo ang'o okay ang'e jomiluongo ni geographical tongue nitie adhola moko mwaluongo ni aphthous ulcers gi ulcers basically en adhola aphthous ulcers gi ema nigi timbe mar biro to olal sana sana cancer ok behave kamano en kochako odhi mos lakini okochung en omedre ameda koro kapar ni mar nyakono nyalo bedo cancer onyalo bedo ulcers mwalosegi emomiyo awacho ni ng'ama kaka ainano iwinjo ka ng'eny gi gigo simu ni nyara bedo ga kata an ga gadhola gima temo ng'iso jopiny weuru rito gigi kinene ni ting'e ni maber to ma ok gima kawaida kawa nafasi tidhi hospital erokamano nya geographical tag no wabro lose odiechieng' machielo wadhi nyime kod biopsy kanyo kama ne wantiere koro nowacho asebiro wasego mbaka asewinjo ka kipimo na tuono masedhi mang'iang'o matimre koro mondo abed sure ni gini en ang'o nawacho kana chako ni ei daktari ka ng'ato nigi tije koro nitie jomo specialize mag ng'iyo gigo waluongo gi ni oral pathologist tiende ni gin gi specialize somo tuo manie dho ng'ato koro an kase ng'ado maber to nitie kaka stoe tatere lab basically en tere e lab koro ng'ache madhi kete buo microscope to ng'iye koro en mobiro ng'isa ni gini en kansa kata ok en kansa to adoni daktari nyalo yiena wakaw simb David kiyiena David penj laktar yes machiegni to gino to kose kudo kamano to tore then kose tore to nitiere harufu moro mo owe dhok inyalo nuo kendo David kiyie tiende niya chaka penjo no kiyie apenjo niya an gi nitiere tuo mo gine tie laka pudno to kose pudno to obedo gi otore kende to kose tore kende to odhi ogolo harufu moro mawuok e dhok then olal to chako duogo kendo obiro to lal to tore kende awinjo penjo ni David iwacho ni ene tie lak okuot to samokuot samoro tore to samotore ogolo gima dum sana gilingana gi gimo wacho no anyalo wacho ni mano chalo mov gimwaluongo ni abscess en gimoro makuot to nigi tutu koro sana obiro gi either lak moto kata
ring lak ma ok ler. Koro nitie kumoro ma bakteria bedo mang'eny malos tutu. To koro samo tore cha to tutu matimango. Ema wuok to koro nyakwa winj arufu. Koro ento kapar ka en kansa. To koro nyakang David koro dhir laktar ng'i ane tena ngo masik kuodo tutu etie leke ne kaponono ni gin tutu mondo mi oyud kaka inyalo konye. Daktari antiere kod dakika matin mokalo to kansa mag dhok aina ma wawuoyeni bende inyalo thiedhe ma orum chuth. Koro wadhi ng'wech ahinya but sawa abiro temo. Koro kansa ni kwasenene mwase tere lab ma joko ng'isowa ni en. Koro nitie gima waluongo ni staging mar kansa. Watemo ng'iyo ni en e level mane. Nitie machako, nitie mosemedre, to nitie mosedhi ahinya. Mano be nyakwa wapogi. Lakini gima dona ng'is jopiny ni kansa mora mora nigi thieth. Inyalo thiedhgi to nitie jomosomo mar thiedho kansa go. Koro kwase timo histology no kwase goyo gimwalongo ni biopsy picha be nyakwa go mondo ane ni to kansa ni nitie test mang'eny mitimo but sana sana en picha gi biopsy. Koro kwase nene ng'enyne kochako ng'enyne ibiro tim surgery. Ken kumoro matin to kane mitimango eming'ado ko to sami thiedho kansa ok daktari achiel kende mathiedho kansa. Gin en ga team mar doctors. Kech ng'ato ka ng'ato yudo ni samoro nitie ng'ama iluongo ni maxillofacial surgeon en odhi ng'ado, nitie ng'at moro miluongo ni plastic surgeon en odhi loso, nitie kidienje mag dakteche mopogre opogre to be depend gi tuo ni odhi nade. Kech kansa ni nyalo dhi ahinya ma iyud ka koro oketho structure kabisa ka koro wacho dhogini onyalo dhi mocham gini te widho gi kae makoro dog dagi makoro dong nafasi kindumi gi kind dhogi. Koro nyaka wayud ng'at mabe loso. Koro waluongo ni multidisciplinary. Dakteche mag kidienje mopogore makre to thiedho jatuoni. Mano surgery. Inyalo tim ni gimiluongo ni radiotherapy. Cancer cells gidongo wacho ni gin githo mana medra ameda. Koro gibedo targeted gi rays gi mondo timang'o mondo tem nego gi. Daktari apani awinjora kod producer marwa Papecho Koth kachiel kod director wa Philip mondo mi wakaw chenro ni wakane alia wabi waduog korka weche mar biopsy kacha kata waduoge weche mag thieth kachiel kod geng'e kachiel kod kaka ng'ato nyalo ritore kod kidenye mopogore opogore mag loso restructuring kaka nil chakolero chani kecho kwa nyal time e dakika achiel mana kiyenwa ni biro duogo kende. Erokamano anya. Daktari wach mogik ma inyalo wewa godo ponono ni ng'ato dwari inyalo yudi kanye? Ka samoro inyalo mondo aneni inyalo yuda social media pages Twitter gi Facebook Martin Oludhe mana kamano. Lakini kidwa yudo kuma watiyo e hospital miluongo ni Middle Star Hospital oyudre Imara Daima. Kisechopa Imara Daima main estate e dhot kanyo idhi yudo. To katieko adona ng'is jopiny ni tafadhali kiponi oyudi gi kansa kikiwe ni koro ichopo giko mar ngima. Apana, inyalo thiedhi. To kata kong'isi ni in stage 4 kiki give up. Beda gi chuny motegno ibiro mi yath. Wanyalo timo ni kata gimiluongo ni palliative care. Wa make sure ni kata ken ndalo ni mogik otime maber. Okidhi gi rem. Erokamano daktari. Nen penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Anto dawach nang'o? Dawach mana kaka daktari owacho cha ni gini nyalo mako ng'ata. To kaponono ni nitiere gima inyalo timo mondo miduok thuolo ni chien mar gamo to te mondo mitim. Kaka nolero cha duok kong'o piny ponono nitiyo gi kong'o. Duok ndawa piny ponono. Kaponono nitie chieng inyalo rwako lewni kata ugute maduoko chien chieng magoyi odiechieng kodiechieng. Watudre kendo odiechieng machielo kabokelo ni chenro mar penj laktar oriti masani.